Ramogi en geno mara ni riyo maber kendo en gikruok makare mar budho kodwa e thuolo ni ma wan bende waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago. In gi thuolo mar oro na ote machok e laini maro mar ote machok ma en 3-6-000. Mokwongo owinjane mago ma wamiyo pek. Achich mitudo gi nek mar manena apisa mar omenda e od thieth ma Nairobi Hospital idhi med geng'one kuom ndalo 7 ka nonro dhi nyime. We have fished out some of the masqueraders. One or two probably may have escaped us for today, but our work is not yet finished. Ji moko adek mosebedo ka wuondo jopiny ma Siaya ni gino kinde ochwal e doho bang' makgi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC odwoke lwet piny owacho lop chiro ma Kibuye mayangore ni noyaki. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Ji 5 owito ngimagi ka ji mamoko mathoth bende ohinyore e masira mar apaya gweng' ma Kambu Kibwezi e kaunti ma Makueni. Masirano manotimore okinyi ma kawuono noriwo bas, tinga kaachiel kod trela e apaya mochomo Mombasa. Kaluwore gi jatend obila ma Kibwezi Sub-County Peter Maina, ji 5 go chunygi nochot kanyo gi kanyo bang' bas tuomore kod tinga, bang'e to nobayo motuomore kod lori. Ringre jogo manosenindo notere kar kano ringre jomotho e osiptal ma Sub-County ma Kambi. E weche mamoko bende en ni doho ma Nairobi oyie gi kwayo mar jamin bura mar medo geng'one achich e bura mar nek mar manena apisa mar omenda e Nairobi Hospital. Doho no wacho ni mano biro miyo obila thuolo madhi nyime gi timo nonro e wi nek ma kamano. Doho nonyisi ni jamin buche pod nono sample mag remo kaachiel gi piche mag wang' dede ka koro mano ne dwaro thuolo momedore kapok bura odhi nyime. Doho bende nowinjo ni pod ok oyangi maber hik achijno ka burano ibiro gwelo kendo tarik 25 dweni. Piny owacho kata kamano nosenyiso doho na achijno hike okalo 18 kendo ni onge neno ni olorne tok chik. Ji 3 michich godo ni gino kinde mabandia omaki e boma ma Siaya e apedha mar riwruok mar okinde ma pacho ka LSK kokalo kuom bade mochung'ne ratiro ka gikonyore kod apisa mag obila. Kanoloso gi jofwamb weche bang' ndiko keth ji 3 go e tesend obila ma Siaya, jakom kamati Nolinda Kiome owacho ni apedha ma kamano dhi nyime e pacho ka mangima. Kiome nowuotho gi jachung' mar LSK bade maimbo ma Kenya Byron Mwenesi ma bende nokwayo kinde mondo jobed ka go lipot e wi okinde mabandia mondo mi okawnegi ondamo mowinjore. We have fished out some of the masqueraders. One or two probably may have escaped us for today, but our work is not yet finished. It's a continuous process. All we are asking the advocates is to bear with us. We are working. We are doing the very best we can. Wherever they are, whenever they hear that there are masqueraders in their working stations, let them inform us. The Inspectorate Unit of the Law Society of Kenya is ready and willing to come and assist the branches. This is the work of the branches majorly because the branches deal with practice and welfare matters for advocates. The national office only comes in to complement the work that is being done by the branches. We urge members to continuously keep us informed. It's an ongoing process and we need to work together in a united way to ensure that we remove this sickness from our profession. As indicated by my senior, it is very easy to identify a masquerader because there are qualifications of an advocate. So if you don't have the qualifications of an advocate, automatically you are either an unqualified person or a total and complete quack who we refer to as masquerader. Obila mag okwach kich DCI dayo dho achije mitudo gi wach uso mar lop kambi mar East African Portland Cement Limited Mavoko e kaunti ma Machakos kama osebed kimuke ute mogere lobno. Achije go eko sani idadhogi e log tich mar obila mag okwach kich DCI mondo gichiw lere wi gino ma ging'eyo wi uso mar lobno manyaka sani osekelo lal mathoth mokalo. Muko madhi nyime Mavoko osekelo ng'ur kowuok kuom oganda mopogore opogore koting'o riwruoge makedo ne ratich oganda ka joma ne ong'iewo lobno bende
kwano lal maduong'. Uso malobno ilieko nyinge moko kuom josiasa mawuok e kaunti ma Machakos. Mana kamano, mago weche motudore gi lo ma Mavoko, kama jopiny moko osebedo ka ywak ahinya ewi muko mosebedo katimore e alworano. Ka wadhi nyime ni piny owacho kwa mondo oket arita makare ne jopuonj gi jopuonjre e tong' ma Borabo gi Bomet e kinde ni ma penj maduong' ma KCPE gi KCSE okayo. Kwayo ma kama ogol kaluwore kod kuo mar jamni ma sani orocho arita e alworano, ka oganda moko osewito ngimagi kendo arita kwe oserochore mokalo e alworano. Kane giloso e sikund primar mar Kebuse yo Manga e sach nyasi mar pogo jopuonjre gige timo penj, jodak ma kono dwani mondo mi ojiw arita e alworano mar golo luoro madi mag jopuonjre kod jopuonj mabiro timo penj kod mago mabiro rito penj. We encourage that the issue of insecurity, now that there is exam which is starting, so that we have more of a concern on that, ili wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani wapate the security they need. And basically also we here to support the class 8 and grade 6 candidates with some other basic requirements they need for their exam, so that they can have it easier when they're going to sit for their final exam. Tuko macho na tutahakikisha kwamba usalama uko wa kutosha, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba mambo ya usalama imedumu na wanafunzi wetu wako salama, especially during and after these exams. Derek Foundation imekaribishwa, partner with us mambo ya security, partner with us mambo ya development, na kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama. Jolony weche mag thieth e kaunti ma Kwale ojiwo sirikal mondo neni oketo nonro mar tuo mar kansa e insurance kata okumba mar thieth mar UHC. Kanoloso e kar thieth mar oganda e boma ma Kinondo Kwetu, kaunti ma Kwale, e chenro mar timo nonro ewi tuo mar kansa manobagi gi riwruok mar Kwale Women of Goodwill Foundation kaachiel kod Mombasa Cancer Center. Laktar mar kansa Rias Kasmanu ne olero ni pesa michulo e thieth mar kansa biro dok piny ka sirikal oketo nonro makare mar kansa e chenro mar UHC. Jolony go eko ne olero ni fwenyo kansa mosedak kuom kinde mathoth kendo makelo masira mag tho en kaluwore kod onge mar yore mag fwenyo tuono e saa machon. It is important that in this universal health coverage, we can get the diagnosis, we can get the staging, and then the treatment. Right now, NHIF covers the treatment to some extent, but yet not the diagnosis part of it, and when there are complications, when the patients need to be admitted, that is not yet covered. Watu wetu wengi tumechunguza kwamba wakikutikana wana kansa huwa ni zile stage za mwisho mpaka ikijulikana after 3 months 1 year amekufa. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu sisi kama shirika, sisi kama wanawake kuweza kuhamasisha jamii yetu, sio kwamba tunatafuta wagonjwa tu, lakini pia tunataka watu wetu waweze kujua kama tayari wamepata kansa ama bado. Huduma hii ya saratani na screening yake iweze kupatiwa kipaumbele katika na pamoja huduma zingine zote zile,
ili kusudi wengi wafikiwe na wengi wasaidike katika universal health program hii. Na serikali ikifanya hivi, matibabu yakiwezekana kupatikana kwa nafuu zaidi, wengi hawataumia kama wanavyoumia sasa. So it's better unaposhikwa na hiyo kansa na usinyamaze nayo. Ukinyamaza nayo kwa mwili wako itakuua. Lakini unapoambia mtu mwingine, lazima atakwambia kuna mtu fulani alipona. Weche mamoko ni ng'at achiel owito ngimane ka moro tony bang' muoch polo e kinde koth maduong' mane chwe Budalangi e kaunti ma Busia. Miyono ma jahigni 62 noyud gi masirano e kinde manoloso chiemo e liare otieno mokalo. Moro mane en japuonjre ma jaklas 12 manotony kod hinyruok e ng'eye kod tiendene. Jaduong' manowito jaodeno oywak kokwayo jotelo mondo oket okenge manyalo fwenyo muoch polo mondo mi jopiny obed motang'. Nilikuwa naenda kwa jikoni, nilikuwa nimeshika taa kwa mkono. Sasa nilipoona hiyo light nilizima taa. Alafu nikaona light imenimulika kwa mwili, niko red yote. Sasa ndipo nikatupa hiyo taa huko, nikaruka. Sasa niliporuka hiyo kitu ikachapa. Sasa ndio nikajigonga kwa mgongo, mguu na hapa kwa kiuno. Hiyo radi ilipopiga ilimbeba tu na ikamtupa kule kwa nyazi. Alikuwa amebeba taya umeme na pia akawa na simu. Na ikawa mbeba, lakini ilimjeruhi, akawa mgongo na miguu imevunjika. Akatoka hapo, alafu pepo kaanza kufuma zaidi. Akafunga madirisha, alikuwa anapiga madirisha, akafunga madirisha mawili. Baadaye akaniambia nikutaka kuandalia chakula. Baada ya chakula kaenda jikoni, akawasha jiko ikawasha, nasubiri chakula. Mvua ikaanza kupungua kidogo. Baada ya hapo ninasikia tu pup. Sasa nasikia sauti yake anasema mamangu, sauti mara mbili tu. Sirkal kaachiel gi riwruoge ma ok gin mag piny owacho timo kinda maneno ni Nairobi River otimne ler kaka yo mar kedo gi masira ma koth El Nino. Riwruok mar Back to Society ne ochako chenro mag konyo jokanyo gi riwruok mar rito alwora kaachiel kod jodak ma Kibra mondo konye chenro mag keto ler e alwora kata e aora ma Nairobi River. Kaluwore kod jatend riwruogno Abubakar Omanyo, chenro no geto mar bero alwora ka lokruok mar kor lwasi kaachiel koda neno ni jodak ma Kibra ok oyudo masira kowuok kuom ataro ma ikelo kod koth El Nino. Kitambo hii mto ilikuwa inatusaidia kupata maji ya kufua, kuosha vyombo, kupanguza nyumba. Lakini sasa hii hatuwezi itumia. Tumefurahia bila climate change wamekuja. I hope hii maji itakuwa safi kwa kila mtu kutumia. Juu sasa hii kwa maji Kibira gharama yake iko juu. Tumesafisha kuanzia hapa, lakini mto wenyewe inatoka katika maeneo ya Ngong. Na mto mwingine pia inamwaga maji katika huu mto inatoka Dagoreti. So ile kitu tumefanya tu sehemu kidogo, lakini tunataka sisi pamoja na wale unaona hapa mapartners tutaenda kwa huu mto mpaka penye ulianzia tukiusafisha ndio watu waweze kutumia haya maji hata kwa kufua nguo. Uchafu wa Nairobi inachangia hali ya anga kwa njia mingi. Ya kwanza kabisa ni ile hali ya usafi ya maji, ile inaitwa water quality. Kwa mfano sasa upandaji wa miti, wa chakula na hayo vitu ambavyo vinachangia climate change havitawezekana, kwa sababu uwezo ukakula mboga ambayo imetoka kwa maji ya chafu, imepandwa kwa maji chafu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tuwe na maji safi ambayo inatembea
na iende kwenye hizi zinaitwa constructed wetlands. Maromo miere ganario gi 600 e kaunti ma Isiolo modak kuonde ma kodh El Nino nyalo kele midhiero omi tangi makano pi maler kaka achiel kuom yore mag geng'o tuoche manyalo muoch nikech pi mochido. Chenro ni mosir kod kaunti no koriwore kod USAID chano mar konyo geng'o tuoche kaka nyaldiema e kind mamoko miparo ni biro yudo ji e kinde El Nino. Jalup gavana ma kaunti no singo matiego nyamrerwa kod jorit alwora e okenge mowinjore gi kaw e kinde ma kodh El Nino ochakore. Siku ya leo ni kuhakikisha kuwa kuna items ambazo tunataka ku flag off zinaenda sehemu 3. These allocations will go to Duse, Malkadaka and Malkagala. And it's targeting 194 households in Duse, 200 households in Malkagala, and 185 households in Malkadaka. So the items involved are, for each household will get 2 20-liter jerry cans, 1 10-liter buckets, 1 bar soap, 1 210-liter storage tank, a hand washing station with soap, and a water purifier that is pure, that will ensure self water for a period of 2 months. Riwruog mine maloko ohala e kind pinje duto mantiere Afrika ma ugwe koro dwa ni pinjego mondo ochuog chike mabiro neno ni jiwo chenro mag arita kod kwe kaka yo achiel mar bero lwasi mar ohala. Kane giloso e romo magala moro magibago Mombasa, minego koni kata bang' pinjego eko keto winjruok mar bero chenro mag ohala e kind gi giwegi, kwan mwandu magichwalo e pinje maoko pod ni piny kaluwore gi moko kuom obadho magikale. Kata kamano gipako okang' ma pinjego osekaw mar golo oko osuru maende ni juogogi kuom mwandu mane gigolo kata gitero e pinje malibamba. Adwa nyiso jopiny ohala mitimo mar mpaka ober kiluwo chik to kokiluwo chik to rach, nikech kokiluwo chik to koro itimo magendo, to kiluwo chik titimo cross border trade. Koro adwa himisa jowetena duto ni ji duto lu mpaka tibed gi stakabadhi mar ng'ado mpaka, nikech kata kwa weyo gate ni ji kadho ni one stop border post to nyaka ibed mana gi stakabadhi madwarore ka sami ng'ado mpaka. Mar ariyo kelnwa yo mayot, nikech ofisa gite bet kamoro achiel. Ibiro immigration kibiro e Busia kaka one stop border post, ibiro yudo ko ofisa ma immigration ma Uganda gi ma Kenya gibet kamoro achiel. Koro ka in gi shida gi ja Uganda ni ja Kenya bro winjo to nyalo konyi. These ladies who are traders making money, creating employment, feeding families, paying school fees for the children, they have to be given a voice and the table of discussion. They've given a voice when we're talking about peace resolution, because they are the ones who risk their lives for trading under the bullet. So, and also we need peace. We need peace in our countries, and we know that the IGAD and African Union and East African Community, they can put a lot of measures so that we have peace, so that we can be able to do trade, and also we feel safe at home. The fresh goods are very important. We have fresh food like mangoes and the rest of the fruits we have. But it is very difficult for us to take them to the international market. And when we sell them in the international market, at least we can be able to get more supply and money. Manakamano nyakaramogi, yena monda kao yueyo matin nono, to kapok adhi e yueyo, we monda som ote moko mabende osebiro nwaka. An Ken Ong'weya mar Jongima Roho Salvation Church, Ramogi ler e alwora mar Urudi Nyakach, erokamano ahinya Ken Ong'weya. Kaeto ayudo ote machielo bende mar aneno Ramogi TV maler ahinya an Irene kawuok Seme Kadero. Atimo mos ne muko mar udi mbiri makadoli Jakopudo rita e kinda oganda osiko manaka
ichocho e yore ma onge tiende sirikal mondo okaw okang'. Kaeto machielo bende wacho ni Ramogi TV aparo ni Irene monuore kanyo, kata kamano nyako Ramogi yena mondo akaw yweyo mokwongo, asingo ni pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Tarehe 20 mwezi wa Oktoba ni siku ya mashujaa. Hii ni siku muhimu sana kwenye kalenda yetu ya taifa. Tutakuwa tukiwasherehekea mashujaa wa taifa letu. Royal Media Services tunapenda kuwaalika nyote kushiriki katika kusherehekea Mashujaa Day. Tushiriki na kujumuika pamoja kwenye vipindi vyetu vya redio na televisheni kuwapa heko na kuwapongeza mashujaa wetu. Royal Media Services, celebrating our national heroes. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo.
kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi dhi mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. My shirt, a toss of lavender, and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender. Manakamano manakaka na singo ni waseduogo mondo wadhi nyime gi mathoth ma wan godo e cheno nieri mar Migago. Ka chaka ng'iyo ote machoka Gladys Onyango kani Kabondo owacho ni watimo mos ahinya ne jogo duto mowito jogegi e masiche mag apaya ma wawinjo e Ramogi TV. Kaeto aneno Ramogi TV kikiwe Nyasaye weyi nikech okelo to mane. Ahero Ramogi TV, ang'o momiyo kunyal nyisowa mpira kata mana mar Gor Mahia. Ma en Lawi from Asembo. Opichego nigi chike Gor Mahia ni e bwo Football Kenya Federation to gin gi TV manyisogi. Kinde cha nofunj FKF momiyo nwanyalo nyisogi, kara kamano sani nyaka waluwa chik. Kawadhi nyime en jatatije maduong' kaduol mochune kedo gi mibadhi e pachoka EACC Twali Mbarak dhi nyime gi chendo mare e chiro ma Kibuye kaunti ma Kisumo. Nitiere bathlo e chiro ma Kibuye manoyaki kendo Twali lero ni nitiere jaket mwandu moro mano yie chulo siling bilion 7 mondo mi ong'iew lowo ma chiro ma Kibuye obetie. Chiro ma Kibuye obete lowo maromo eka 18 kendo osebedo kanyo kuom higni 50 sani. Wawinjane kaka chendo no dhi nyime. EACC kuleta malalamishi na sisi tukaweza kuangalia zile makaratasi za yule jamaa na tukaona kuwa kuna ubadilifu kwa hii kiwanja kilipatikana kwa njia ya mkato na njia ya udanganyifu. EACC kama commission ambayo inahusika na mambo ya kupambana na ufisadi tukapeleka kesi kotini na tunahakika sisi hii kesi itakavyokwenda ni kuwa itakwenda kwa upande wa county, maana hichi kiwanja ni kina historia. Hichi kiwanja kwa miaka 51 kimekuwa kiwanja cha umma na kilikuwa wakati ule kilikuwa chini ya ile inaitwa local authority. Alafu serikali ya devolved government ya Mogatuzi ilipoingia, hichi kiwanja kitakana kirudi kwa county. Na tunamshukuru governor kuwa sisi kama EACC tungependa sana kushirikiana na county government na watu wasione kuwa EACC kazi yao ni kuna kukimbiza maofisa wa county na magavana kuangalia wamefanya ubadilifu gani ama nini. Tunataka tushirikiane na profesa hapa amefanya kitu ya maana sana, na leo tumekuwa na hii hafla kubwa hapa ambayo tulifanyia pale katika ile soko la Kibuye. Yeye alitoa hotuba yake na mimi nikatoa hotuba yake na tukahakikisha wananchi kuwa sisi tutashirikiana na county ya Kisumu, manake kuna vipande vingi vya ardhi katika hii county vilinyakuliwa na watu ambao walichukua njia ya mkato, na tutazipeleka kotini na
tunatarajia kwa tutashinda hizi kesi na hizi vipande vya ardhi vitarudi kwa serikali ya kaunti. Naam. Labda tumpe nafasi gavana Anyang' Nyong'o, labda atueleze tu mafupi kuhusiana na swala la unyakuzi wa ardhi katika kaunti hii ya Kisumu. Gavana. Unajua kwamba tuna shida kubwa kabisa hapa Kisumu. Wale ambao wananyakua ardhi ya nchi yetu, ardhi ya watu ambao wanafanya biashara, kwa mfano huko Kibuye, na sisi kama serikali ya gatuzi hapa Kisumu, jukumu letu kuhakikisha ya kwamba wananchi kama wanafanya biashara nini awe na ardhi, kwa sababu mtu hawezi kujenga viwanda bila ardhi. Kwa hivyo huko Kibuye ni ekar 18 na tuna mpango kujenga viwanda huko, kujenga madukani and so on, kupatia wale ambao wanafanya biashara hali ya kufanya biashara. Lakini tuna kesi kubwa kabisa, mtu ambaye anaenda huko ana makaratasi nini, anasema ya kwamba acres 14 ni yake, nataka bilioni 7. Kwa hivyo tunaenda katika EACC, ili ndugu wangu anataka kutusaidia to establish the facts. Tunataka kujua kitu gani kilitendeka hapa. Huyu ambaye anasema na ardhi hapa alipata ardhi vipi? Hiyo ni kitu kubwa kabisa katika sisi, kwa sababu kama unataka kupanga mpango, lazima muwe na facts. Tutaka kufanya mpango, kujenga viwanda, kujenga nini huko Kibuye, tunataka kuhakikisha kama ukweli wa mambo ni upi. Asante sana gavana. Swali labda kando tu na swala la unyakuzi wa ardhi, kuna swala ambalo afisa mkuu wa EACC aliligusia, na hili mana kamano wadhi nyime kama yudo ni rowere maromo 300 koro biro yudo thuolo mag tije kuom higni 3 kata moyo kanyo. Bang' biro yudo tiegruok kuom higni 2 kokalo chenro mochaki ayanga kod 10 kaunti ma Kisumu kanyakla kod migepe ma ok mag piny owacho magi gin Zone 1 Kisumu kod Lake Hub. Chenro mar tiegruok ma kama osidhi ayanga kod gavana kata jalup gavana ma kaunti ma Kisumu Laktar Matthews Owili, ma bende wacho ni chenro no biro miyo rowere lony madwarore e mbui mondo mi okonyie loso nafas mag tije kod bero lwasi mag timo ohala kod tudruok e sekta mora mora. Jakanyo ma Lake Hub kod Zone 1 Kisumu to kane loso oyango ni bende en achiel kuom yore makedo kod weche mag njore mosebedo kaneno e mbui, kaluwore ni tiegruok ma kamano biro miyo rowere lony. For at least higni 3, bang' higni 3 to inyalo dhi mbele kodwa kitiyo, lakini kineno ni idwa dhi timo gimoro tinyalo dhi timo gimoro mopogore gi mano. Kaneno ni onyalo konya grow a skills ga mar IT to be ikonya yudo teach mayot. The new tech space, it's changing. A lot of technologies are being introduced, and a lot of students would they can learn these technologies, but they don't have the opportunity, the guidance, the curriculum. They don't even have the exposure. So with a big program like this, it will help a lot. Ji no se apply ji mang'eny ahinya, to kata kamano ji 300 kende midhi kawo mondo mi otim ang'o mondo bi obed tiegruok ni. To maduong' ahinya en ni gin yawuoyi, gin rawere ma bende nigi lony manyalo ng'iyo godo ni to dwa tim nang'o, ere kaka wanyalo loso kata ma manyalo kelo pogruok. Jakom mar National Housing Corporation Yusuf Shanzu nitiere wuoth e alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya mar ng'iyo kaka gedo mag ute ma nengogi oyueyo midendo gi dho ngere ni affordable housing dhi nyime. E wuodheno ero kano loso gi Ramogi TV, okwayo oganda mondo mi kik ket siasa e wach mar gedo mag udigo, ni mar en chenro maber ma oloso thuolo mag tije ne jopiny mawuok e alworago kod Kenya mangima. Kata obedo ni gedo gi dhi nyime maber, jota tije ariyogo eke kuondego eko wacho ni gedo makamago pod ok ochopo kama ne onego bed ni girume, ka koro jodak makono bende wacho ni nok mar osara ma imiyogi ema koro miyogi midhiero. Tuko na tour ya sites zetu ambazo ziko Nyanza, Western na part of Rift Valley. Na jana tumeanzia Siaya ambao tuko na site ambao tunataka kujenga tenant purchase scheme. Alafu tumeenda Homa Bay
ambao tunafanya affordable housing. Hiyo project sasa ilianza Februari mwaka huu na iko about 65% complete, and we are hoping that it will be ready by February next year. Na mimi nataka Wakenya waelewe ni kwamba mambo kama hii si vizuri kuingiza siasa. A very important thing, and you can see from here, creation of employment. Duoko ne sirikal erokamano kuom miyo kelonwa tich e gweng'. Tich osemiyo sani wanyalo yudo kaka wach konyore. Wani kama kochiewo to wadhiye. Tije gi be osemiyo jowa mane university gi colleges kar attachment. To gimoro amora ma nigi berne nitie achiel ariyo adek manyalo wacho kaka wanyalo kwayo mondo losie moloyo tarita kwe. Juma mokadho nwawika achiel kuomwa. Insecurity ok ber ahinya nikech iyudo ka bathereru koni nitiere bungu. Koro bungu no nitie jonjore mapondo to chandowa kwa yudo pesa matin. Chudo no kaber to kober ahinya nyalo medo ngoro matin mondo mi kalure kod chiemo dhi mbele yuko bedo kore mang'eny e udi. Brian Mwenda Njagi ma en achich mar bedo ka otiyo ni en okil ma bandia ochopo e doho ma Nairobi. Kar kamano pok osomne Mwenda keth mare modonjne godo e doho. Kuom mano iwacho ni en okil ma bandia. Nyoro ne odadhoge kod okwach kich kendo ne oweye thuolo gi rambun maromo silingana 100. Ne odadhoge kuom seche buora kapok nochwale tesend obila ma Muthaiga. Machiegni kore chenro marwa mar juma ka juma mar ng'e gwengewa. Kawuono Millicent Adhiambo ni e kaunti ma Migori e gweng' mar Onding'mon. Jodak nyisowa kaka nyingno nowuok. Millicent, thuolo en mari. Ramogi Ajwang', amor marwaki kendo e telo machielo e chenrowa mar ng'e gwengewa. Kawuono kalapapla marwa mar nono gwenge olwarwa nyaka e kaunti ma Migori, kaunti namba 44 e gweng' ma iluongo ni Onding'mon. Kata koponi wuok idhi limo kaunti kata gwenge mopogore kaunti ma Migori, seche moko nyawuok to dhi liel to ng'ato nyisi ni lor kamondik ni Onding'mon. Kata ka idhi kamoro to wang'i omako kamondik ni Onding'mon, bende pacho separo gima omiyo demi jogweng' tis kama gidake ni Onding'mon. Machiegni mana kaka pile Ramogi Ajwang', we wachak kod paro mopogore kowuok kuom jogweng'. Gin gi paro nade kata bed ni injadak kata bed ni onyuoli iyudo ka osechak gweng' ni Onding'mon. Giwache ang'o? Kani giki kanyo to nyaka ibedie piny miywe matin, migamo muya, kore kichako wuoth. Koro mano momiyo nochaki ni Onding'mon. Mon ka Migori to giwago Onding'i, ka gia chiro to giwago Onding'i. Koema kono koro kuwago Onding'i kar ko walong nying mar Onding'mon. Kore mochake Onding'mon. Chon kani iluongo ni Arambe. Mago moko kuom paro mamienjo kowuok kuom jogweng' kotenore kod gimomiyo ne inyal tis gweng' ni Onding'mon. We koro wayudo ne thor wach kowuok kuom jogo mane nitie kochakore kata jogo mani kod sigand gweng'ni e yo matut. Ne en pith moro mane ochung' to nopaye, koka nolose koka ji luwe to nopek, idhe ok yot ahinya. Dwaro ni nyaka ywe matin kigike kidwa idhe kata kidwa twenyogo. Koro mon ahinya kalowe ka wuotho ka chiro to giwinjo pek ka gigik kanyo, kapod en gi piny to winjo pek. Koro wacho ni jo Onding'a yaye waywe Onding'a matin koka chaka idhi. Koro kuom ywe Onding' gi kaka Onding' pek, mane momiyo koro ochak kanyo ni Onding'mon, nikech mon ywagi Onding' ka gigike ka gia chiro. Ng'ato achiel mane ochake kodak kanyo machiegni, ka koro kalo budalane to mon gi ywago Onding'i mo Onding'a ma idhgo pidhni aywe kama to ng'ato kimiya pi kanya modhi yaye mondo aywego Onding'ani. Koro emiyo kopo pimo to kama mon usiko ywago mana Onding'ni, an koro kich gine mon be mondo aluong ka Onding'mon. Adonjo e suna ka higa mar 74 dwe mar adek tarik 25. Ute lume maneni kanyo, udi ne nitie achiel mag lum. Koro ayudo ka kanyo ni thim. Koro kabiro nawinjo ni Onding'mon, adhi malo Onding'mon. Koro Onding'mon kanyo
ne en yo moro mochiko wasiyo kar wasiyo kanyo. Koro kanyo kane mon obiro kanyo koro ya godni otamaidha waywe ka nikech iyudo ka mon moti ne wuotho mana gi luth miluongo ni odunga ka gisirorego, kata jodongo ne tiyo mana godunga ka gisirorego. Nyakoramogi ka nying mit, nying moro oganda, nying ka ng'ato somo to thago pache obedo kod penjo mang'eny. Jogweng' kaachiel kod jogo mane nitie, pachgi dwa ket mana kaka ne jogweng' owacho. Jogo mane nitie bende yango kendo medo tielo ni onding' mon nochakore kalore kod ywak mane mon ywago ondingi ka gitwenyo pith, ka gia Migori, kata ka gia chiro, kata ka gia e wuodhgi moro ka gidok miechgi. To mae be makelowa e penjo ni ang'o madine mi chake mana nonding' mon kane en yo maniluwo gi chuo kod nyithindo. Ang'o momiyo nok nyal tise ni onding' chuo kata onding' nyithindo. Chuo kiol kaka mine, chuo roteke, to wajoma mine wang'aw. Chuo wuotho ga gi ludhe, to mon ok wuotho gi ludhe ahinya, to giting'o siko ka gia town, ka gia e Migori chiro. Koro miyo gin ema giwinjo pek na ahinya joma mon, kich oting'o kata tonge ariyo kata okapuni. Oro jony no ema miyo owinjo go onding'e no. Kata mana nyathi konyuol odongo mos. Onding' mon en bende kaka gweng' ma ji odake osedongore yo machalo nade, to ng'ere kod ang'o. Kosechako onding' mon to chako duka kanyo kendo. Koko chako dukni, koro dukni ogerore kanyo omedre mang'eny. Machiro be koro nitiere mochako kel kanyo. Iluongo ni maembe moja. Na koro ohala dhi kanyo, liedo kanyo, hotel ni kanyo, orego marego be ni kanyo. To sani to tinde okene pikipiki rego godo, mitoka bende rego godo, koro miyo tinde koro ma loko mokelonwa. Bende paro madwaro loko kar dagni ma ong'ere ni onding' mon kiduoke kata nyinge machon mar Arambe kata nying moro osebiro ne jogweng'. Ok wanaloke nikech en onding' mon moselandre makata ilor mana gi gari to ipenjo mana ni to abigi kanye akaw pikipiki okelo onding' mon. Nying mar onding' mon ni waneno ka koro en gima ber nikech omiyo wa nyaka nyiero be. Kikone ng'ama tin to ichak ikone dhano ni ka iluongo ni onding' kuom dhano. Omoro wa nikech omiyo nyithindo ng'ego gik mang'eny madhi mbele. Mana kamano Nyakoromogi Ajwang' sani amor nikech kata ka limbe moro amoro teri kamoro miluongo ni onding' mon to in kod lony kaka ne nonro mar nying gweng'ni ne obiro. Kata bero ni sani dongruok osebedo ma osepae, pith pod nitie matin. Koro kik idonj kimumori kata in be inyalo chako ywago onding'i. Kaw kamano Nyakoromogi oriti masani. Wachope giko machendo ni odiochieng' ma kawuono. Juma manyien sama chalo kod ma. Kik bai nonro mar gweng' machielo kikelo ni kod an Millicent Adhiambo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report majaber kamano. Wang' ni kadhi Migori, Otieno jawaya nyaka tera onding' mon. Wadhi nyime. Komanda mar obila e hoho mar Okak Tom Odero owacho ni nok mar arita sani onge e gwengego kaluwore kod medo kwan obila masani cherore e gwengego. Kanoloso e kinde chenro mar sumo paro kowuok kuom migawo makedo gi timbe maundu e pachoka, Odero nowacho ni timbe maundu mag dini onego ked godo. Bad migawo makedo gi maundu e pachoka kawo paro kowuok kuom jokanyo mag sektas mopogore opogore kotudore kod kedo gi maundu kod okenge mowinjo okaw mar kedo gi maundu e pachoka. That issue of rustling and whatever, the guns have been silenced. It has taken a different dimension, but it cost us some efforts. Today, we are marketing the North Rift as a tourist destination. We are out in the regions in a bid to relook and review our national strategy to counter violent extremism, NCVE, which was designed in 2016. Mana kamano wachako kawo yweyo mar ariyo e cheno ni eri, makmana ni nitiere moko bende ote mosevironwa ka. Samson Odongo ka nitiere Rapogi owacho ni en bende owuoro wacho onding' mon no nikech oja Migori to pok nodhi onding' mon. Owacho ni chieng' moro no tem mondo dhi one ane gi wang'e.
Mamoko gi ekito chal monuore kendo ne wasesomo. Kao kamano nyaka Ramogi wakao yueyo moko mar ariyo waduogo bang' thuolo machuok. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Wateja who prefer stock zangu. Juziko tayari kubaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results. Kwa mwosho mmoja tu, Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Dhiang' man kae gin dhiang' ma variety miluongo ni Freshian. Freshian en variety magolo chak mang'eny, to kalure gi pitho maber, kimiyo gi chiemo maber, to onyalo golo ni chak mopoto. Joma kawo ga chak mang'eny gin joloso yogurt matimo value addition kata jo mala. Yogurt, achako uso yogurt tin mar 40 up to 120 and later. Gimwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibotiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja entertainer. Kaka pile nyakara mogenyo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula
mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Weche mag tuke ni jaloch mar piny mangima ng'wech mar mita 800 Mary Mora obago chenro moyiedhi mar jiwo jong'wech mar raga e kar tiegruok mar Infield Academy alwora ma Komarok. Mora nojiwo jonyuol mondo jiw nyithindgi mondo donji e ng'wech kapod gitindo kaka yo mar chuogo negi thuolo mag tije e kinde mabiro. Moloyo to nokwayo jopuonjre mondo tem ng'weye maboyo kaka mita 5,000 kadhi nyime. Now, place your right hand on your tummy and lie on your left side. Kitu naweza waambia, unaweza parents education na bado unaweza kuja parents kwa sports kama uko na talent. So you must parents sport things. Sometimes ukiwa free hiyo time kidogo unaenda mazoezi, ukirudi unarudi kwa masomo. So kitu yenye naweza waambia, kama uko na talent ya kukimbia unaweza inaja, na kama uko na talent ya kusoma unajaribu kuparents hiyo time yote mpaka inaingiana. Mana kamano yena monda chope giko gi kanyo ka ruoth oriti an bendo rita wachako rom kendo koromo saa 10 thuolo mano mana kelni kendo weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng, bed godichieng' mokwe.